nagi mbalariany ma Nairobi mabendo osebedo ka riwore koda mbalariany mopogore opogore chakre jumani kata mana machano riwore koda mbalariany kind thuolo mabiro juma mabiro kata mana dwe mabiro unyalo mana nyisowa experience maru osebedo nade jonyuolun bende unyalo mana somonwa paro bende kaluwore kod experience maru wabro bedo kwasomo achiel kachiel. Maxwel mar kiki obedo mayot ng'ikruok en ok obedo godo ahinya kaka jopuonjre mamoko to chutho wanosane kotenre kod fee mabende koro piny owacho nochano ni idhi duok chien mabende koro ni wacho ni ka ng'ato kwalo gwendi to pogo ni olemo kar mi duok ni gwendi ogamba gini nong'e maber mano jatend migawo mochung' weche mag somo ni jopuonjre manyien dhi donjo manyiso ni data nanego bedi keto e saa mowinjore nyaka sani ka koro jopuonjre donjo kata mana ote manyiso ni duoko chien fee jonyuol dhi kata mana chulo pesa di bine noke na chiedhe nade ma samoro nyalo kelo chochni makoni kod kocha kind jopuonjre gi jonyuol. Again, gima timore, which I think is very sad, wa kaka Sirkal, one give this culture of taking very serious things very casually. I mean, yeah, casually. Nikech, donjo nyithindo e school, oken gimoro minyalo wacho ni ok nineno kabiro. Nikech we have a calendar of events for every government department, including the Department of Education. Wang'eyo every January, in May, there should be students reporting. In September, there are students reporting. And it's a government-run process. Mangisoni, best, I mean, from their own database. You expect anything marom kama, secretary machal kama. Mangisoni go bedni, by the time manithindo gibiro, to they have everything planned. Tegene makoro gitimre as if ni engi mabendo obuogogi. They are as clueless as everybody else. That it's either, somebody is just not competent, kata kaka na wacho chande ntiere samuoyo mang'eny e Sirkal kolure gi weche mag tiegruok. To gima pod wang'iyo sana mabende pod aparo ni onego bed ni pod ilose matut. And the issue of banding, ni kiketo nyithindo nikech kata even before the tertiary level. Nikech wacho gani education is an equalizer. To a primary, nursery, gi high school, the symbol of that equality and nyithindo terwa ku uniform machal. Koro kata ka jonyuol jamoko nyanyo ni lewni ma expensive magirwako dala lakini ka to jichal. Koro university ka if we cannot put on uniform, then that uniform should appear in how we pay fees. Eneno. Ma okonego bed ni ipogo nyithinde kidienje ni in janyuol nigi pesa ne moro matin, in janyuol ni ongego. Lakini bede king'iyo kidienje go tinno ka thoth mar nyithindogi ntiere kidienje achiel. The other 4 bands are virtually empty. They just have a select number of people. Mangiso ni ultimately the idea is to keep increasing the cost of access to education. Yeah.